Kwaramogi gi weche mamoko manyien ma wan godo odhiambo ni kaka nasingo ni pod wan gi weche mamoko manyien. Kanisa mar Lejo Maria manitie Makongeni ochwalo ywak ne jatend piny William Ruto mondo konygi eneno ni kanisa no ma Makongeni okomukie muko ma sirikal chano timo ne chiwo thuolo mar gero udi manengo gi oyweyo. Kotelnegi kod Bishop mar Lejo Maria mochung' ne Diocese ma Nairobi Morris Opiyo giwacho ni gisebedo ka gitemo loso kod jokanyo matayo chenro no to onge kony ma giseyudo, kendo gin kod luoro ni kanisa no mane ogere higa mar 1982 inyalo muki. Dwaro margi en ni gibed gi twak mar kelo winjruok kaka ginyalo yudo chudo mag mwandu ma gisetiyogo ma gikone nyalo romo $35 million. Lobno ne omigi kod kambi reru Kenya Railways. Muko madhi mbele Makongeni sani. Lejo Maria noyudo thuolo mar bet ka kata nochako bet ka mar 82 emane Lejo Maria obede ka kanomigi thuolo kod railways. Mano emane Lejo Maria ochako bete ka officially. Kuom mano ne wabuok ahinya kwanwang'o ni koro Lejo Maria inyalo muki kendo inyalo gol ka, to nochako bet ka e yo maler ka nomigi railway na etito. Koro wasetemo mondo waket winjruok gi joma timni to pok wachope giko. Mae momiyo wakwayo President Ruto mondo odonjie wachni kendo mondo mi Lejo Maria thuolo mofuyanga ahinya mar dhi mbele gi lemo kaka walemo pile. Nyaka Lejo Maria bed ka gi gik mwaseloso ka wagoyogi to gidonjo $35 million. Chenro mar bet ka omiwa nyaka kawuono.